Aya, adwa ni wadhi e kaunti ma Homa Bay mondo wawinjie ni to oganda to wacho ang'o e kaunti ma Homa Bay kotenre kod ohala ni mar daro ji. Wadhi Homa Bay. An gi nyinga iluonga ni Isaiah Ogola, ajadak ma Homa Bay ka. Kaluwore gi weche ma kata wach mantie ma kawuono wadwa wuoye en wach mar dar kuom a kama chielo kidhi kama chielo. Kaka an seche moko adar ga, an owuon asedar ga kenda. Kendo aneno ka seche madar kenda ni aneno ka tich bedo na mayot nikech agolo gigena e ot maonge gimoro amora makethore, agolo gigena e ot ka an gi thuolo, agolo gigena e ot ka an gi chir ni onge gimoro magolo e ot e wang'a yo marach. To gintiere Homa Bay ka to tin ema gitin, to mantiere go timo gini maber kendo onge gi harassment moro amora ma gimiyo ji. Kiluongo gi mondo gidari, gidari peacefully, gidari e wang'a yo maber kendo giteri mos ma nyaka idar gigeni mitieki. Gima pok omona tiyo kodgi ok ang'eyo ni idonje nang'o, but an gi interest abiro follow up mondo ang'e kaka idonjo. Asewinjo awinja ni gintiere kata ambasa temo fwaro ga ni gintiere gidaro ji. Koro aneno ka gitiyo tich maber kendo en tich mowinjore ng'ato ang'ato owinjore odwar kaka nyalo donjo. Kawacho wachno, aparo ni seche moko ka ok in inari to dar kendi nyalo bedo mayot. To ka in gi ka in gi haraka idwa timo gimoro nikech samoro iyawo tich, apa ni ber ka wa involve gi mondo wa gikonywa dar. Mondo walaw tijewa mamoko mapiyo piyo, lakini ka in kendi taneno ka in kendi ka in kendi no to ber moloyo ka dipo ni idaro gi nikech samoro inyalo daro gi kamano to ok ine ka in kodgi thuolo. An Ojwang' Shebi. Joma daro ji nitiere Homa Bay. For example, wan gi jo transport gidaro ji e udi. Samoro idwa kata mana wuok kama ne nitie chandruok moro nitiere, idwa dhi kama chielo, samoro kama ne nitiere no pi okosore. Nikech ing'e ni gik mamiyo ji dar gi gin mana gik moko ma pi gi nigi to pi ing'e ni en ngima. Inyalo nwang'o ka rent kama nidake, rent ni malo to king'iyo ngima kaka dhi, samoro idwaro kama koro rent bete ka ogonyore matin manyalo konyi. Koro chuno ni nyaka idar. An asebedo katiyo ga gi tuktuk kata gi pickups. Koro gikonya e dar. Gin joma treat ji maber e weche mag dar gi. Koro kiketogi maber mondo kik gikethre manyiso ni inyalo tiyo kodgi. Lakini ka idhuro gi adhura to ginyalo kethore ma ok iti kodgi. Inyalo wacho ni joma daro ji onego bed ni gibedo gi sector moro ma ong'ere kata ka inyalo ng'egi gin gi certificates ma koro kong'e ni gibedo e estate moro ni joma daro ji ka ng'ato dwaro to odhi obedo kama chalo kama to obiro timore nade ibiro ikawogi nikech mano bende en achiel kuom way mar living nikech sama idaro ng'ato to ochuli yeah. Ni gibedo kata gi reflectors moko mano bende nyalo miyo ji ng'eyo ni an magi jok ma timo kamaendi. To kamano ahinya. Bolivar kinyalo winja e kaunti ma Kisumu.